Penj laktar kokalo Ramogi TV kawa wacho ni ngima en mwandu. Iluonga ni Ruth Otieno. Yiena mondo mi arwak wendo wa kendo daktari wa obonyiso ni nyinge nga en nyakanye to kawuono wakelo ni chenro mar penj laktar kowuok kanye ka bende wantiere boma ma Kisumu. Machiegni daktari? Erokamano Ruth. An iluonga ni Dr. Angela Maklige. An daktari ma thiedho tuoche mek cancers. Anyage. Sani wan Kisumu, hospital miluongo ni Fairmount Hospital. Mana kaka winjo no nyakwara Ramogi Ajwang en laktar molony e thieth mag tuoche mag kansa ka wantiere Fairmount Hospital e chuny boma ma Kisumu ka. Daktari kawuono diher mondo wago mbaka kotenore kod tuo mane? Kawuono dawuoye tuo miluongo ni Kaposi sarcoma. Onge gi nying mar dholuo, koro waboluonge aluonga kamano bas kae wapime ni en tuo manade. Koro Kaposi sarcoma to be en tuo mar kansa ma ng'enyne makoga leche. Odongo ga leche mating'o remo to ng'ato yude en ng'at ma nitie gi infection miluongo ni HHV8. Mano en infection ma type miluongo ni viruses. Koro mano virus ne makelo tuo mar Kaposi sarcoma te. Ok inyal yudo Kaposi sarcoma kionge kode. Moro kapok wadonjo matut inyalo nyisowa ni virus ni ento oganda nyalo yude nade nikech wachonwa ni kapo nono ni ng'ato nitiere kode koko nyalo yudo tuoche mag sarcoma Kaposis. Koro virus ni en type ma inyalo yudo kuom ng'ato manitie kode to yore ma olandore godo en ka inindo gi ng'ato kata inenori gi ng'ato achni kaka ng'ato gi chiege kata gi chuore nyalo miyo ng'at manitie godo nyalo miyo moro chande. Komedni remo manitie gi virus no be nyalo yude ka otim transplant. Ng'eny seche moko nyalo yudo ni maybe nyarogno ok ti bas omiyi nyarogno mar ng'at manitie gi virus no nyalo yude kamano. Jok matiyo gi yien moko maricho makelo kena luongi nang'owa yende kaka wacho ni cocaine moko nyalo miyo ng'ato bedo momer kande ka gitiyo kodgi ichuoyo gi sindan be mano nyalo yudo kapo ni itiyo gi sandan ma ng'at manitie godo osetiyo godo. Bas yore moko mek hera kaka iluongo ka ni kissing nikech ka ene olaw to bas olaw mar ng'ato donjo kuomi binyalo yudo godo virus no. Koro yore go tema nyalo miyo ng'at manitie kode olande ne ng'at maonge kode. Yore ma olandore godo Kaposi sarcoma odwa chalo kod yore mag tuo mar ayaki landore godo nikech ka wang'iyo weche mag bede achiel kata weche mag timo hera, weche mag medo remo, weche mag transplant kapo nono omi fuoni mar ng'at machielo mantiere kod kutegi. Yore mag timo hera kaka kisruok kod weche makamago. Tudruok mane mantiere kind tuo ni kachiel kod kute mag bedo kod kute mag ayaki kata HIV? Mana kaka iwacho ni gilandore yore machalre to kinyalo bedo ni intie gi virus miluongo ni HHV8 tionge gi HIV te kabisa mondo tuoche ma virus no kelo mondo maki. Koro yudo ni ng'at manitie gi ayaki yot kabisa mondo ka seche ma giyudo ayaki to giyud nyaka ka virus mar HHV8 ni to bas kae ayaki no bende koro biro HHV8 ni mondo kel ni tuoche o kata Kaposis kende mokelo nitie cancers moko kendo mokelo cancers moko types 2-3. Koro yot kabisa mondo virus no okoling'aling'a e dendi osudo mbele mokel ni nyaka Kaposis sarcoma gi tuoche moko kendo ma bende gin linked kode to okel kata cancers go kende yudo ni tuoche go koro ging'eny kabisa gihinyi kabisa moingo kionge gi ayaki. Koro ayaki mede. Ma kapono ni ng'ato yudo kute mag ayaki seche nyalo yude virus mag HHV8 ni ma ang' no dhiri mondo miyud Kaposi sarcoma ma bende nyalo biro kod chandruoge mopogore opogore. Iwacho kacha ni kute mag ayaki bro miyo tuo ni nyalo bede dendi nikech rateke mag del dhi piny koso nikech ang'o? Ng'enyne nikech omiyo tekruok mek kata molongo ni kinga dok piny. Koro en ga type mar virus manyalo bet e dendi to ling'aling'a ok okel ni tuo
to ka ratek mar dendi odok chien to koro en bodongo to odonjo e cells mek del kuonde ma koro nyalo kele tuo. Koro ng'enyne en mana kamano, to nitie jomoko ma be yude manyalo yudo nyaka Kaposi sarcoma to seche go ratek mar dendgi ok ni piny. Koro ok ochuno ni nyaka oduok ratek piny. Seche moko en ga aluonge ga ni irritation moro ma okele dendi madhi ga mbele. Gi kizungu iluonge ni inflammation madhi ga dhi mbele del ka in gi ayaki, kata kithiedhi to inflammation no dhi ga dhi mbele. Koro mano nyalo miyo kata karatek mek dendi ok odok chien to pod onyalo dongo, HHV nyalo dongo makel ni tuoche. Mana kaka winjo no nyakwara Mogi Ajwang' en virus wadendo kacha ni HHV8 ma bende ilando e yore mopogore opogore mana kaka daktari opimonwa no. Daktari okang'eyo ni seche ma entiere del nikech wacho no nyalo bede del mobudhi kata onyalo bede del ma samoro koro kare teke mag del odhi piny to koro kelo kidienje mopogore opogore kaka mar sarcoma mwawuoyo odiochieng' ma kawuono. Ranyisi mage ma ka ng'ato neno to nyalo chich ni nyaka bedi nitiere kute moko mosedonje del ma nyalo bedo ni osechako rocho kaka del tiyo. Koro kaka nawacho ni en type mar virus ma donjo e leche mek remo, onyalo mako kamoro amora e del nikech wang'eyo ni leche go nitie kamoro amora e del. To kama osiko kodonje mang'eny ma nyalo miyo ng'ato ng'e ni en kode gin ge pien. Koro wacho ga ni en aina mar tuo mayot ng'eyo nikech pien ka nitie gi shida to ng'ato nyalo neno mayot. Koro ng'eny ahinya e pien. To obiro kaka kuot, kaka wang'e ni cancers mang'eny kelo ga kuot kamoro e del. Koro kelo kuot e pien mar del. Iyudo ka kuot no ng'enyne gin ga e tielo kata i kor ng'ato kata i tok ng'ato, to gi kuot marateng' nikech gintie but leche kuma remo ringe to remo be rateng'. Koro kelo kuot marateng' mayot neno, kata ka irateng' maromo nade to kama kuot no rateng' ga kabisa ma ok onyal bet kanyo mok inene. Kamoro kanyo manyalo kuote gin ga nyarung'rung'. Koro nyarung'rung' manie ng'ut, manitie yuoth ng'ato, manitie bam be nyalo kuot. Ng'enyne kendo odongo ga lining manitie i dhog ng'ato, koro nyalo yude e lembi gi iye, kata e lewi, kata e wi dhogi, kabiluongo ni palate, e dandi, kuonde go te nyalo kuot, okuot marateng'. To mage mayot neno kata ka pok opimi, ka en jatuo moseng'eyo kaka gino chalo onyalo ng'eyo, ka en daktari be yot kabisa ng'eyo. To nikech wacho ni leche nitie kuonde te, onyalo donjo nyaka e obo, momi ng'ato fuol, iyudo ka yweyo motegno, inyalo fuolo remo nikech wacho ni en ei ler, to bas kae gi kori bende nyalo rami, inyalo kata donjo e iyi modonjo e nyimbich. To kodonjo kuonde go tiyudo ni inyalo ng'ogo remo, kata inyalo diyo remo, kata irami, kata iyi kuot, kata iyi moko kidhi e cho, kata idiewo. Koro kata kodonjo e system mar layo tiyudo ni nyalo layo remo kata odino lach kik wuogi. Lakini system mar layo to ok ng'eny ahinya. Ng'enyne en pien, lining mar dhok, nyarung'rung', kor ng'ato e obo, to gi nyimbich gi ich. Mori nyalo pimonwa kaka e gwengewa ma kama wantiere gi gwenge ma Kisumu kod alwora mare, tuo ni chal nade? Ong'eny, oonge, ponono no ng'eny, debe ni ang'o machwale, ponono ni onge, ang'o matimore manyalo miyo ni kwan jogo mantiere kode ni piny? Anyalo wacho ni korwa koni ong'enye, nikech kaka wacho ni osudore ga mbele gi tuo mar ayaki, to king'iyo Nyanza, manya wacho ni Kisumu, Siaya, Homa Bay, Migori, to tuo mar ayaki ni malo kabisa. Wacho ga ni 1 kuom ji 5-6 nitie gi tuo mar ayaki. Koro nikech gisudo kanyakla, yudo ni en bende ong'eny koni moingo kuonde moko ei Kenya kae. Mabe ng'enyne koni ema wanene moingo dakteche matiyo kuonde moko. Koro to kata type no, types mek Kaposi sarcoma ni bopogre. Koro type mang'eny koni en type ma dhi mbele gi tuo mar ayaki.
to ng'enyne to obiro ga ng'eny ji biro kode ka koro osebedo ma serious kata osemedore ahinya nikech kata kimuonyo yath ma tekruok mar dendi otegno tiyudo ni pod tuono donga. Ma seche mang' wadonjo e kidieny machielo ibro nyisowa yore ma opogore ma ng'ato nyalo ritore godo ponono nitie kod kute mag ayaki mondo mi tuoni kik med dongo e dende. To kapok achopo kanyo daktari, ipimonwa kacha ni gini oriwo kanyakla kod kute mag ayaki. Yore mikele godo bende odwa chala kod mago mag ayaki. To koro tin wang'e ni en yore mikele godo en mana yor terruok koso en transfusion koso en kotenore kod nonro mitimo e region ni. Ng'enyne to wanyawacho ni ng'enyne en anyawacho ni ka ng'ato nenore gi ng'ato e hera, yo mar hera mane ng'enyne to mano kendo ok en yo ma inyalo yude. Nitie jomoko bende ma kaka nawacho ni yude nikech otimnegi transplant kata omednegi remo kata gitiyo gi sindan mar ng'at matiyo gi yien moko mek mergi. To environment bende en important. Awacho ni Afrika kae nitie ga kuonde moko e piny mek Afrika ka mong'enye moingo kuonde moko. To king'iyo kuonde go to gin kaka Rwanda, Burundi, Uganda, Cameroon. To koro wacho ga ni nitie gik moko e lowo kata e pi kata kaka altitude kata liet mar kamoro kata ng'ich mar kamoro ma bende miyo tuo mayot. Koro nitie side mar environment, nitie kaka ng'ato rito ngimane. Tuoche te ng'enygi nitie ga mana komatin minyuolo godo ng'ato ni yude kuom jonyuol. To ng'enyne especially mek cancers gi en gimoro ma ng'ato golo e environment. Ng'ato korito ngimane maber upande mar chiemo, mar rito dende gi exercise, jok mamadho kong'o, jok mamadho ndawa, iyudo ni yot kabisa mondo giyud tuono. To ng'enyne giyude kamano to iyudo ni virus no bende nitie kamoro e iye kanyo. To nitie gik moko e environment ma bende sude. Nyalo dhiro. Kaka tuo lifestyle kaka wadak. Kaka lifestyle. Simoko wacho ga ni kong'o, ndawa. Wacho ga ni jok ma kilo gi ni malo kabisa tuoche mang'eny mako gi. To mar Kaposis ni jok ma kilo gi be nitie piny kabisa. Kata jok ma nitie gi tuo miluongo ni malnutrition. Gin bende ginyalo yude mayot. Koro nitie moko ma make environment bende madhire. Manyiso ni kaka Uganda ma Kaluo kama wantiere ni nikech kute mag ayaki ng'eny ka king'iyo alwora bende piny liet kata kaka jodak bende king'iyo lifestyle onyalo bedo bende wabro dok wabong'iyo bang'e. Ng'eyo ni kapo nono ni ng'ato neno ranyisi ni tuoni osebedo motegno marom nade del koso koro en moro ma kor ka chako mano moro ibo nyisowa bang'e. To ka ng'ato osebiro iri thothne timo diagnosis nang'o mondo mi fweny ni to en Kaposi sarcoma. Koro diagnosis mar Kaposis ok tek timo nikech kaka nawacho ni kapo ni jatuo ng'ere to aneno ka gimoro kuot e dende to en jatuo ma ng'iyo dende maber to nyalo ng'eyo ni tuono nitie kanyo modhi omany konyruok. To mar ariyo en daktari. Ka daktari midhi neno ben daktari mosesomo gigo mong'eyo gi moneno jotuo moko mothiedho. Koro gin ga tuo ma king'iyo wacho ga ni ng'iya jatuo kiseng'iyo gi tuono kako chalo to konyo kabisa mondo ing'e ni gin gi Kaposis. Kata kapok itimo
test mora mora pani mamake kanyo daktari waduogo bang' thuolo machuok mokalo wacho kacha ni ber ka ing'iyo dendi ber ka iwinjo kaka dendi chal ahinya nyaka ineno kuot ma odwa bedo mopogore kata ibed ni rateng' tibo neno kuot machiegni kod kama leche ringe ahinya nyaka kanya rung onyalo bedo e kor ng'ato tok ng'ato ni wacho ni nyalo bedo kata e yuoth ng'ato kata ei ng'ato ibro winjo dendi kaka chal tema tek idhi ne laktar waduogo bang' thuolo machuok mokalo wadhi nyime wang'iyo weche mag pimo kata diagnosis omiyo kik isudi. Where mountains meet the sea, Cape Town is a city like no other. Wake up to Table Mountains rising above the clouds. Explore a full-day hop-on, hop-off tour. Follow the peninsula where the ocean roars, then taste the magic of the winelands. And the best part? For Kenyans, Cape Town is visa-free. Enjoy 4 unforgettable nights for only $1,410 per person sharing, including tours, tasting, and memories to last a lifetime. South Africa is calling. To book, visit viewtravel.com or call 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Jarik ni jamuod nyoyo gi goyo. Matiende ni dhi matek maok inono maber samoro nyalo miyo ng'ato midhiero. So I feel very good working here because I trust this because I have enough skills for working. At the same time, this job has really helped me a lot because what I get from here, I pay my own rent. Yes. My aim is just for the deaf group, I want them to access opportunities. Because very many people believe that if you are deaf, you are not able to do other things. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Kotenore kod nonro wacho ni ji duto te mose survive kata jogo mosekedo kod kansa ni mar thuno dwaro sir makende wanyalo luongo ni emotional kata psychological support kaka anyuola kaka family kaka jogo mosebedo kod jogo mantiere kod tuoni temuru matek mondo migi chir kik ketgi kod akweda mondo migi yud hera kaachiel kod sir magidwaro oteni kelonwa kod Royal Media Services we care. Machiegni kendo penj laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu chendo ni biro ni achiel kachiel kowuok e boma ma Kisumo wang'iyo Kaposi Sakoma ma bende daktari opimonwa kaka olandore alwora bende nyalo changia to yore kata anyuond ng'ato owacho ni ok ng'eny ahinya mak mana ni kaka wadak bende nyalo mi thuolo mamalo mokalo mar bedo kod tuoni ne wang'iyo kacha weche mag diagnosis kama ni wacho kacha ni okang' mokwongo en ng'iya jatuo kaka laktar molony ibro ng'eyo ni nyaka bede ni ma ato chomo na korka Kaposi Sakoma koni. Koro ng'iyo no konyo to wacho ga ni tuo moro amora mar kansa ok inyal ng'iyo to bas ka inyiso ng'ato ni in gi kansa koro nyaka dhi mbele mitim pim to mar Kaposi ni to dwaro ga ni mondo tim gol ring'o koro tek kabisa pimo nikech kumigole ring'o no inyalo neno to mano yot moingo kapo ni ng'ato nitie gi gimoro mokuot e iye kucho nyaka kuonge go picha koro ma inyalo nena kama okuot e pien kata kama okuot e dhog ng'ato seche moko nyaka kata kuot e wang' to igola mano to itere laboratory tipimo koro mane mayot kabisa timo be ok kaw ga pesa mang'eny to nikech unyalo donge iye kucho ka jatuo biro iri to nyisi no fuolo kata yweyo ne chande kata kore lit odiyo remo ng'ogo remo to ang'eyo ni Kaposi no bende osedonjo nyaka e yobo kata e ich kata e nyimbich koro mano dwaro ga picha miluongo ni CT scan migoye kore tigoyo nyaka e iye as long as nigintie gi ranyisi manyiso no donjo e iye nyaka go picha
to pichano kata kigoyo mineno kuot to koromo. Kanie yobo to nyakitim test miluongo ni bronchoscopy. Mano en aina mar endoscopy ma itiyo gi mashin minyume i kor ng'ato to chopo nyaka kama okuot no tigolo ring'o titere i lab. To ka en e iye ng'ato ng'ogo remo koro suspect ni iye ma kuot no nitie titimo endoscopy ma bende ibiro tube no. Nitie tube mobedo ga connected e video. Ibiro iye kucho neno kama okuot no tigolo samples to dhi e lab. Ka ng'ato dio remo kata en gi tuo chomo moko to itimo miluongo ni colonoscopy ma koro mane koro iketo gi e yo ma kocha chande. Yot mar roko maduong'. Nyaka ichop kama okuot no basi igolo ring'o kanyo titere lab. Koro mago kende methods ma ng'ato nyalo tiyo godo mondo opim mang'i. Nipimo ni en kuot, gima obiro e pacha en kuot machal nade nikech ng'eni wapithoro ga bedo kod kuot mopogore opogore. Inyalo yudo moko kaka mag pimples, nitiere kuot kaka mag bur, nitiere kuot mopogore opogore. To kuot ni kapo ni en mar Kaposi sarcoma mwawuoyini, en kuot achiel koso gibiro mang'eny e del, kata ka en e yuoth ng'ato, kata ka en e tok ng'ato, kata ka en e dhog ng'ato, gibiro mang'eny dichiel koso achiel? Gibiro ga mang'eny. Tek kabisa mondo ine ka ng'ato biro gi kuot achiel. Jok manitie gi kuot achiel gin jok ma dendgi otegno, tekruok mar dendgi ni malo. To ng'eny ji yudo ga ni mondo dong mang'eny yudo ni tekruok mar del ni piny. Koro gidongo mang'eny. To bas kae ok en ga type achiel. Gipogre ga. Moko nyalo biro marateng' kabisa, moko to biro marabuor, moko to biro marakwar. Moko biro madongo kabisa modhirore, moko tido ni okodhirore gin a bit flat, gin piny matin. Koro gipogore ga, to ng'eny gi to gikuot mang'eny, ok okuot achiel ariyo adek. Ogura kuta mang'eny ma ka en bad ng'ato to en na mopong'o bedene, mopong'o dier ng'eye kamano kamano. Mopong'o tiendeni, ka ginyarung' to ging'eny. Kata seche ma gidongo e yobo kata e nyimbich, gin kuonde mang'eny mokuot. Mang nokelwa e ranyisi mane waneno kama koro yueyo bedo matek nikech lining mar obocha odhi mokuot te ma muya ok nyal donjo e yo makare. Ma kelwa e penjo machielo daktari, mapono ka ng'ato neno gimoro kokuot e dende, kik item baro gik ma samoro temo neno e dende nikech wacho ga ni kineno ka gimoro kuot ochal ni bor, idwa ni mondo mi ibi bor kod weche ma kamago. Ng'eny ji ka gimoro kuot ga to gitemo biye kata gitemo bare kata gitemo gole kendgi, to kitimo kamano to ikinyalo mede. Nikech gimoro amora mokuot mar kansa, kata kidwa gole, to nitie ga kaka igole mondo kik omedre, to kik olandre. Koro nya wacho ni ka ng'ato neno kaka moro kuot e dende, kata ka en achiel, to ber kineno daktari mondo pime maber kaka onego pime. To kapo ni gole kata ithiedhe e yo makare. Kikitem biyo, kikitem ni kori dwani mondo migol gi kendi, daktari wacho kacha ni seche ma itimo mato imedo lande kendo omedo nya. Seche ma ji nitiere kata e ot, ji wacho ga ni kapo ni ng'ato nitiere kod tuoche gi, nitiere kako nyalo landore landa kopogore kod yore mag remo ka samoro nitiere machiegni kod ng'ato tiyo kod kikombe ma ng'ato tiyo godo kod weche ma kamago, nikech thothne obiro ga kod stigma bende. To stigma to nitie ma ng'ato nyalo neno ka dendi okuot kamano to koro luor ni komaki kata komosi kata koyueyo muya miyueyo ni bolando ne tuo no, lakini ok timre kamano. Type ne ni nyaka imak kama nitie gi gimoro mowuok e dende, kaka nachono law, kinindo gi ng'ato, komedni remo. Koro nyaka gima nyalo wacho ni body fluid mar del nyaka donj kuomi eka inyalo lando tuo no. Ok nyal landre nikech ina gi ng'ato kamoro achiel. Nikech in laktar molony, iromo kod jok mantiere kod tuoche aina gi, iromo kod families gi, kata jomoko ma utiyo godo ma bende nigi jotuo mantiere kod chandruogni. Uthoro ga yudo pek mane kata challenges mage e seche ma uhandle kata uthiedho kata utayo jotuo mantiere kod Kaposi sarcoma? Aparo ni ng'enyne gima timore ga ni ka ng'ato neno ka kamoro kuot e dende, to ok gikawe ka gima en tuo moro maduong' ahinya. To ng'eni be ok olit ga
en kamoro mokuot lakini ok olit. Koro iyudo ni ng'ato budho kabisa ma ka tuo osebedo mang'eny kabisa monya eka gibiro. Koro Kaposis be nena kaka cancers moko ni ka oyude moleo to iyudo ni koro thiedhe tek. To kata kithiedho tiyudo ni ok onyal chango maber morum. To be gima nyalo wacho ewi Kaposis ni en ga aina mar kansa ma ok changi. Inyalo thiedhe morum kama ne entie lakini kech virus cha nie del chieng' moro rito duogo kendo. Tuyudo ni ng'at mobiro ka tuo osebudho ahinya nikech nobudho kapok oneno ni en gima rach. Iyudo ni ok nyal kata tieko manitie sanogo. Koro en jatuo ma nyaka bed abeda e osiptal kuom muda mabor ahinya. Bas mana kani wacho ni stigma bende nitie. Iyudo ni nitie jok moko ma kata ka tuo no makogi to ok gidwa ni mondo ji ong'e kata ji onengi e osiptal. Nikech nitie jomoko ma be ong'eyo ni en tuo masudore kanyakla gi tuo mar ayaki. Koro gitemo pando. To ok en tuo minyalo pando nikech kata kodongo mos to bochopo kama koro bochandi. To nitie jomoko ma kata tuo no pod nego. To awacho ga ni Kaposis ok onego neg ng'ato nikech inyalo thiedhe. To kata ka odak e dendi ok orumo kabisa tinyalo thiedhe ma ok onenre e dendi. To koro nitie jok ma ngimagi bende okawo nikech gibudho ahinya. To nitie nyaka seche moko iyudo ni pesa mar yath ni malo kabisa. Koro ok inyal thiedho ng'ato kaka idwaro thiedhogi. Maybe ang' nawe wi thieth to ng'ama ithiedho Kaposis ng'e ni thiedhogi athiedha nyaka chieng' moro gino rum ma ok onenre i pien. Onge ga gi dos kaka awacho ni jomoko imiyo doses 6 gin gi doses dhi mbele. Nikech doses go nyalo bedo mang'eny iyudo ni jatuo pesa ne nyalo rumo kata SHA mare nyalo rumo kapok otieko dos. To gi anya wacho ni side effects mar tuo no. Nikech en e pien to pien ema ji neno te. Koro kokuot kamoro manenore onyalo kuot e umi, onyalo kuot e wang'i, onyalo kuot e dhogi, mono jatuo chiemo, ji te nyalo nene. Ng'ato kata kitemo pando to tek kabisa mondo ipande kabisa. To kata kithiedhe morumo to oweyo ka kanyo olokore. To mano be nyalo miyo jatuo koro ok dwa biro osiptal. To nikech en tuo mok rum be dwaro ga ni jatuo bedo osiptal muda mabor mang'eny. To ng'eny ji ma aseneno kata osiptal kae kiketo gin mondo gibi osiptal gitim gima wacho ni follow up to tek kabisa. Koro mano bende mondo ilu jatuo ineno dhi nade bende en challenge ma wantie godo. En Kaposis Sakoma ma bende daktari pimonwa kaka landore opimonwa ranyisi makineno tinyalo chicha ni intiere kode mak mana ni gima koro ok wang'eyo kapok wadonjo e weche mag thieth ni staging bende timore ne tuo ni kapo nono ni timo staging in bende odhi adhiya kaka kansa mamoko ma kochopo stage 4 to koro igaya gaya ka en stage 1 to ni wacho ni in bende ok nyal thiedhe morum mak mana ni nyalo gaya kod weche makamago kar staging ka chal nade. Koro mar Kaposis to gin ga stages adek, ok gin ang'wen kaka cancers moko. To kata kwa ng'iyo staging to pogore matin, nikech gik mwang'iyo mondo wach ni tuo ni en stage 1. En kapo ni omako mana pien, to en kata e dhogi kamoro achiel, ok okuot mang'eny. Mane mwacho ni stage 1. To gima wamede wi stage 1 kanyo wacho ni tekruok mar del. Ma ipimoga ne jotuo manitie gi tuo mar ayaki miluongo ni CD4. Ka CD4 count no en malo moingo 200 iketie stage 1. Bas ka ibiro ka pod dendi otegno, iwuotho, itiyo tijeni, inyalo timo gimoro amora pod in stage 1. Koro gik moko adek go ni tuo pok odongo ahinya en mane pien kende kata en e dhogi kamoro achiel. Kinga mari mar CD4 ni malo. To bas ka pod itegno in stage 1. Bas ka stage 3 gin jok ma koro tuo no en e pien, en e dhogi kuonde mang'eny to nyaka e iye kucho, onyalo bedo e iye obo, e nyimbich. To iyudo ni CD4 count
ni piny kabisa basi chemiyudo jatuo to en jatuo makoro tuo osechando mobedo ma weak kabisa mano ni stage 3 bas stage 2 gin jok manie diere kanyo to yudo mana kaka awachoga ni jok manie stage 1 gi stage 2 inyalo thiedhgi gi yien mong'ere ma gichangi jok manie stage 3 to koro kata kithiedho ting'eyo ni tek kabisa mondo tuo no rum. E seche ma itimo pimo ni wachonwa kacha ni nyalo chuno mondo mi daktari ong'iang'ia ng'ato yiena mondo mi aduoki chien kanyo matin kaeto ibro pim remo bende koso ento mati diadeti ka ringo kaka ni wacho cha mondo mi kar remo onge kata matin. Ringo ema en meja mar pimo mondo ng'ato ng'e ni tuo no nitie. Kwa pimo ga remo to wapimo gik moko kaka ayaki, level mar ayaki, iluongo ni viral load, CD4 count no, ipimo blood count, nikech idwa ng'eyo ni rembe gi chalo nade, nikech kaka wacho ni ka tuo no osebudho ahinya, to ng'ato nyalo ng'ogo remo kata dio remo, koro idwa ng'eyo ni level mar remo chalo nade. Inyalo pimo nyarogno gi chuny kaka tiyo, nikech yien midhi miyo jatuo wuok ga gi nyarogno kata gi chuny, koro idwa ng'eyo ni to dhi nade. Kuot ni ochal nade? Nika kuot ma barore bedo kod adhola koso en ama mokuota kuota to ok chendi. Debede ni kuode gi bentiere kod complications mamoko koso? Moko complicate. Ka jatuo awach ni kinga mare ni piny. Kilo no kuot maduong' kabisa ma onyalo kata barore. Koro oduong' to barore bende onyalo kata golo remo, onyalo kata golo tutu. To moko to nie diere, to moko to tindo. Koro gipogre ga kalure gi kaka den ng'ato tegno kata yom. Maseche ma ka intiere kod jatuo to chopo kama obarore ma koro golo pige mag del kaka tutu kachiel kod remo, kanye ma koro nyalo kelo chandruok, nikech ni wacho ni ka intiere tudruok moro amora kod jatuo ahinya nyaka e yore mag pige mag del to nyalo kelo chandruok. Kamano ko nyalo kelo chandruok mang'eny ahinya. Ng'enyne ka pod otin, kata ka ging'eny marom nade, iyudo ni jatuo ng'eny ji ok obadho gi ga, nikech ng'eny ji mwaneno gibiro ka koro osedhi mbele kabisa mobedo maduong' ma koro chwero gimoro. En penj laktar kokalo Ramogi TV, wantiere boma ma Kisumo. Kaposi Sakoma obiro e yore makute mag ayaki bende biro godo e del, mak mana ni en samoro ok onyal rume del duto te kaka ni daktari pimonwa, to bende nitiere kaka inyalo gaye, nitiere kaka inyalo ng'i stages ge, to kapo nono ni we modhi ahinya to onyalo kata barore makoro pige mawuok e del go ang' no landre kuom jogo mantiere machiegni kod jatuo. Nyako Ramogi Ajong'wa ka oyueyo ka waduogo, wadwa ni mondo mi bed machiegni mondo wang'e ane to thieth chal nade, ere kaka inyalo ritori mondo mi igeng' gamo kute mag Kaposi Sakoma kod kaka inyalo dak kata inyalo rito ng'at mantiere kod tuo ni seche ma oyudo thieth, omiyo kik isudi. Na to kori winjo kika winj kucha koluonga ni Mbabas nikech koro uneno kama ni pesa moro matin. View sasa ndio nyumbani kwa the best local dramas. Nataka ripoti ya Hansi pamoja na mkewe. Comedy za kuvunja mbavu. Telenovela bora zaidi kwa lugha yako. Anaere ainya Prita. Tokendo kimora more wi mora. Na sasa una nafasi ya kushinda zawadi nono ndani ya promotion kubwa ya Jipange na View sasa. Shinda 50,000 kila siku, $500,000 kila wiki na grand prize ya 2 million shillings. Wow. Ingia kwa View sasa hivi kwa kupitia paybill 724177 au tembelea viewsasa.com. Weka nambari yako ya simu kama akaunti yako, kisha weka 50 bob tu na upate content na point na uende kama mshindi. Ingia mara nyingi uwezavyo. Kila ukiingia kwa View sasa unaongeza nafasi yako ya kushinda. Imeidhinishwa na BCLB number. Dhako muol kadonjo, matiende ni bedo ni ng'ato ling' e kinde ma owendo ok ofulo ni omuol, samoro en kod kido mamoko.
Baite bwana, baite murume. We wacha bwana. Unanipigia simu saa hii? Si utafanya ninyongwe bwana. Unataka mira yangu ikatike? Ai bwana, murume ufai kunipeleka na hiyo ongea. Murume unanipeleka na ongea ya gari ni kama imeibiwa bwana. Dial *811*415# to get Vite as your skiza tune. Chango matimregi Jario maero ni mana machiegni koda to ginena to bendo kinyal resa Nyasacha timane gimoro Hera maduong' manie kindu ji ariyo awuono biro miyo pari obed mana jaoda. Tang'o momiyo an kabiro machiegni gi gari nta winjo ka nitie tudruok moro. Ang'o momiyo an awinjo kamano? Nonro dhi nyime wi masich ndege manonego ji 11 bang' lwar e kaunti ma Kwale. As a result of that accident, the 3 riders died on the spot and the driver of the motorcycle and his standboy. En lit ne familia manyo wito wedegi e masira mar lori manyo bayo motuomo jo bodaboda e boma ma Keroka. And a posthumous honor. Moko kuom jo familia Raila Odinga kod jotelo noyuore lamo manobagi ne mosenindo Raila Odinga e boma ma Kampala, Uganda. Machiegni kendo penj laktar Ramogi TV kawacho ni ngima en mwandu. Warango tuoche mopogore opogore mama ko dend dhano. Wang'iyo kaka inyalo thiedhgi to maduong' moloyo wang'iyo kaka inyalo geng'gi. Wantiere kod daktari e kar thieth mar Fairmount kendo wang'iyo tuo kata chandruok mar Kaposi sarcoma. Thieth ni wacho kacha ni nyalo gaya. Ok ang'eyo ni koro kar thieth ka seche migaye ni pimnwa wach mar thieth daktari. Koro mokwongo nawacho ni ok ochang-ga to inyalo thiedh kuonde mokuot go marum to pod odak adaka e dendi nikech virus cha pod nitie e dendi. To mar ariyo nikech odhirore gi tuo mar ayaki ok inyal thiedho Kaposi sarcoma mokithiedho tuo mar ayaki. Koro yath mokwongo ga en ga ni mondo ayaki no mondo thiedhe mondo kinga mar ng'ato odhi malo maber. Koko thiedho ayaki no tiyudo ni Kaposi no kata thiedhe maromo nade ok onyal rumo. Mar adek, ka gin kuonde matin, ok okuot maduong' to bas kuonde mokuot go bok ng'eny, to inyalo thiedhe gi yeng'o. Daktari nyalo nadhi to yang'o kamo, ka en achiel ariyo, giyang'a yang'a to gigole kaka onego yang'e maber. Na gi system mar yang'o tuo mar kansa, to mano roma change. Thieth moro kendo minyalo ti godo kok okuot kuonde mang'eny en mar stima. Iluongo ni radiotherapy matweyo atweya kuonde mokuot go. Mano be nyalo yudo noroma change morum. Mar adek en yath. Inyalo tiyo gi yath mar chemotherapy michuoyo e kama okuot. Koro mapimogi gin thieth mitiyo godo ka tuo pok omedore ahinya. Inyalo kawo chemotherapy tichuoyo gi mana kama kuonde mokuot go kende moko chuoni e ler. Mano be roma chango. Bas nitie moko bende yien moko ma iwiro mabe ka gikuot kuonde matin to iwiro awira to yudo ni kuonde go bo chango. Naka nawacho ni korwa koni nikech obiro gi tuo mar ayaki tekruok mar del nitie e piny ng'eny ji yudo ni kuonde mokuot go ng'eny kabisa. Koro dwaro ni mondo koro iti gi yath miluongo kata ni chemotherapy michuoyo e del. To gin aina mang'eny. Sani yiende mang'eny kabisa ma oselosi mek thiedho Kaposi sarcoma. Ma tinde wacho ga ni kata ka achiel otamore, moro be otamore. Nitie mang'eny kabisa ma ok nyal mono ng'ato mondo thiedhe. Koro bechgi ema nyalo kelo chandruok, lakini yath to nitie. Bechgi ema nyalo kelo chandruok mak mana ni yath to nitiere.
Seche ma imulo yath, winjo kimulo kacha chemotherapy, wacho kacha stima, imulo kacha yore kaka mag yengo kod weche makamago. Thothne wayudo ga ni yore mag thieth gi mag kansa gi gibedo ga kod side effects ahinya e del. Ok ang'eyo ka nitiere pogruok kod mar Kaposi sarcoma to ponono ni onge pogruok. En ote mane madiminyi Kwaramogi Ajong ponono ni gintiere kod jatuo ma samoro kalo e thiedhe gi to nitiere kod side effects. Wachagi side effects kod kaka wanyalo manage gi mag thieth. Koro ber mar Kaposis ni ok wathiedhe gi yien mang'eny ahinya dichiel. Ng'enyne inyalo yudo ni kata ka en chemotherapy to miyo ga jatuo mana yath achiel. Kech side effects go ine gimedore ne jok matiyo gi yien mang'eny dichiel. Koro side effects ok ging'eny ga to ma jotuo winjo ga gin ga anya wacho ni maduong' kabisa yath ma anya wacho ni en recommended mokwongo. Gima nyalo kelo ne jatuo kabisa en adundo. Onyalo hinya adundo ng'ato ma adundo no we tiyo. Koro chuno waga ni ka wathiedho jatuo gi yadhno to nyaka wasik kwa pimo adundo. Watimo scans mek adundo mondo wanene adundo ne pod tiyo maber. Nikech nyalo temo tieko gimoro ma ni pien kende to bas jatuo koro yudo gimoro maduong' kaka adundo ne koro ok ti maber. Moko to gin mana kaka jatuo nyalo winjo ka chunye lewe kata kong'ok to mago ok yot ok tek nwaga thiedho nikech wan ga gi yien mang'eny. Yien mageng'o ng'ok ng'eny to tinde nitie matekruok gi ni malo ma jatuo ok onego bed ni ng'ok seche mithiedhe gi chemotherapy. Ginyalo diewo mano be kwang'eyo to ng'eni wachaka chaka thiedho chon mapiyo piyo. Ng'eny jotuo matiyo gi chemotherapy giwacho ni giol. Koro olono bende nyalo chando jatuo mano to tek thiedho. Ng'enyne jatuo onego ywe to chiemo maber. Side mar radiotherapy to ng'enyne en ga ni kamotuo no stima no wang'e ga bende. Koro yudo ni kanyo lokre marateng'. Already seche ma intie gi tuo mar Kaposis pien oselokore. Stima bende nyalo loke zaidi, nyalo wang'o kanyo matin, nyalo winjo rem. Koro mago chando ga jatuo kapod ok oyudo chango. Mokwongo yudo side effects mar rem gi pien mowang' no ka kanyo pok otuo maber. Makoro kanyo iwacho ga kacha ni kata koro lit to ngai kale akala mondo miyud kaka inyalo yudo konyruok. Olandore machal kendo chiegni mokalo kod tuo mar ayaki. Tuo mar ayaki thoro ga kawo ndalo kapok ochako nyisore ni entiere del. Kang'eyo kama bende seche mosedonje del okawo ndalo kata okawo dweche kata okawo higni kapok ochako nyisore. Ponono ni okawo ndalo nyalo bedo ndalo kata dweche manyalo romadi. No HHV8 ni inyanya kata bet kode ngimani te ma ok ing'e kata ni in kode ma boko kelo ni tuo moro amora. Nikech ka dendi otegno kinga mari bende ber. Oling' aling'a en dendi kanyo to oling' aling'a. To jomoko bende ido ni system mari mar kinga no nyalo kata tieke. Koro ng'enyne jok mokelo negi tuo to nacho ni tuoche mokelo be ng'eny ok en kata Kaposis kende gin seche ma dendi ok otegno ahinya kata ka nitie gima otimo dendi ok ichiem maber maybe madho kong'o imadho ndawa itiyo gi pi moko mok ler gik moko manyalo miyo koro dongi momedre ma koro chak kelo tuo. Kane wachako chenro ni mulonwa kacha gik mopogore opogore ma nyalo miyo ng'ato bedo kod chandruogni. Inyisowa nyaka ranyisi ma ka ng'ato neno to nyalo wacho ni onyalo bedo kod chandruogni kod weche makamago. Maduong' moloyo awinjo kisiki nuoyo wach mar rateke mar del, kinga mar del. Ni samoro nyalo bedo kode to kinga mar del dhi to tieke morum chutho. Moro nyalo puonjo oganda wa mana matino no kaka wanyalo keto rateke wa mag del mondo mi obed motegno. Nikech nitiere moko ma bende ber ka dendi gore godo kapok ochopo ni koro idhi e chemotherapy kod weche makamago. Koro ratek mar del to ng'ina anyiso ga jotuo na te ni onge gima nyalo gero dendi kata rateko mar del moloyo chiemo. Koro acho ga ni environment wani nitie gik moko mang'eny ma wachamo ma gihinyo del ok giger del. Koro ka ng'ato nyalo ng'iyo ang'iya mokwongo diet kata chiemo ma gichamo ni en chiemo makonyo mondo oger tekruok mano nyalo konyo kabisa. Koro acho ga ni gik moko kaka alode mang'eny to gin ga aina mang'eny mek alode ma ng'ato nyalo chamo ong'ere maber ni gigo gero ratek mar del. Chamo olemo
kata type achiel ariyo adek mopogre olembe mang'eny. Kapenjoga kata jatuo maneno kae ni to ichamo olemo mage to ng'ato nyisi ni mana mayudo rabolo seche moko machunga to rumo kanyo, to ang'eyo ni mondo tekruok mar dendi obed motegno nyaka icham mopogre mang'eny mopogore. To ok nyal chamo ariyogo olemo galode kende tiweyo kanyo nikech pod nitie aina moko miluongo ni protein mang'eyo ni be manyalo konyo mondo oger system mari. To gimoko ma be dendi gin gimiyo dendi koro ng'ato nyaka beda gi balanced diet mong'iyo no chama chiemo te ma dende tiyogo mondo ger system mar kingano mondo bed motegno. Mar ariyo ma bende en ga important en kik ng'ato beda mang'eny, nyaka ibed ni idich, ichapni, iwuotho. Tinde gweng' iyudo ni jopeng' ng'eny. Koro ng'ato kata kadwa dhi kamoro machiegni to oseidho peng' odhi. To ang'eyo ni kichapni idich, itiyo gik moko, iwuotho, to mano be konyo mondo dendi obed motegno, be konyo nyaka tekruok mar dendi obed motegno. Mar adek en ng'iyo kilo. Nawacho ni kilo ka ni piny ahinya to duoko tekruok mar del piny. Ka en malo ahinya, ong'ere ni kilo mani malo kelo cancers kata mohingo 20. Koro nyaka ing'i ni kilo ni romre gi borni. Koro kibed matin ahinya ok ibed machwe ahinya. Moro bende en ga kaka ka ng'ato nyalo bedo gi stress mang'eny e ngimane, paro mang'eny machando wiye, jok mok nind moromo. Koro ng'enyne mondo tekruok mar dendi obed maber, ok gin ga gik matek, gin gik miluongo ni lifestyle. Manyiso ga jotuo ni gigi ok gin gik minyiewo, gin na gik mitimo. O gin gik minyiewo to gin gik ma in owuon inyalo timo. Jolony ngero ni geng'o ber moloyo thiedho. Inyiswa kata yore ma inyalo gam godo kutegi, yore ma onyalo landore godo, kata kaka odhi timo dendi. Ipemonwa kata ni onyalo donjo nyaka e obo ma koro yweyo kelo chandruok. Ang' noketh fuoni mopogore opogore del, ka odhi okuot moketho leche mag del. Geng'o ber moloyo thiedho. Mulnwa kar geng'o ka daktari. Kaka geng'e? Kidwa geng'e to seche aparo ni ber kabisa ni ng'eyo ng'at ma intie godo, midak godo, minindo godo, mitimo godo hera, mondo kapo ni gin gi tuo mar ayaki to ing'iyo kaka inyalo geng'o tuono, nikech wacho ni tuo mar ayaki dhiro mar Kaposi sarcoma ne gidhi kanyakla. Koro wang'eyo ni nitie gik ma kaka tiyo gi mpira manyalo konyi mondo igeng' tuo mar ayaki. Nitie yien iluongo ga ni pre-exposure prophylaxis minyalo tiyo godo migeng' tuo mar ayaki. Seche migeng'o mar ayaki ni ting'e ni igeng'o mar HHV8 makelo Kaposi sarcoma ni. Geng'o moro kendo en ni ka otimni thieth iluongo ni transplant, momiyi fuond ng'ato no, to iwuoyo gi daktachi ni to kaka osetimna thieth ni, ang'o monego bed nang'iyo e denda manyalo maka, nikech jok motimnegi transplant gitiyo ga gi yien maduoko kinga gi chien. Mane makonyo mondo fuond momigi no kik kethre, kik del reject. Koro nyaka iwuo gi daktachi ni to tuoche mage manyalo maka nikech atiyo gi yien maduoko kinga na chien. Mar adek en kaka nawacho nyaka irit dendi, nyaka itim gik miluongo ni lifestyle, gik mitimo ma miyo tekruok mar dendi bedo maber. Moro kendo en mana mondo ji ong'e, awacho ga ni seche moko tuo mako ng'ato nikech awareness no onge, jok ong'eyo ni tuo no en ang'o. Kaka koro mitimo sani ni, jok mawinjo koro nyalo ng'eyo ni ka gimoro kuot, seche mochakore no e sama ber mondo idhi mondo neni mondo thiedhe kapok omedore ahinya. E kor gwengewa wantiere ga kod weche maliekore. Myths kod misconceptions kotenore kod tuoche mopogore opogore. Kuom ranyisi kane ayaki ilando weche ni chien kocha ni wacho ni en chira kod weche makamago. To Kaposi isewinjo weche maliekore kuome to gin mage? No, gintie. Iyudo ni ka ng'ato oseyudo tuo no, to koro giwacho ni nitie ng'ama oirogi. To kapok gichopo e osiptal, to ng'eny ji osega kalo
mondo goro gi othiedh gi jok ma koro nyalo geng'o mago to gi yien miluongo ni herbal. Koro mane maneno ga ni chandowa koni mang'eny ahinya nikech koro tuo moro amora kata mar Kaposis ni ka ng'ato nene kamae ng'eny seche moko ok odhi kodi maber nikech ng'eni komako tiendi kata badi tinyalo lwako nanga moro maume. Komako kae kata i wang' kata i dhok ng'ato ni koro mano ji wacho kabisa ni koro irgi. Nitie ng'at ma ong'iyo gi marach to gibibiro osiptal. Magi mitemo wacho ka ani ma ok en juok ma en tuo te matek mondo mi ine laktar. Ka pono ni ng'ato wiye nyalo wil gi weche mwawacho gi duto te. Weche adek mage ma diher mondo mi kik ng'ato wilgo kotenore kod tuo mar Kaposis sarcoma. Koro gik moko adek manyalo wacho ni tuo mar Kaposis ni ong'ere ni en kansa, mano mokwongo. Lakini en kansa mabiro nikech yamo kata infection to iluongo ni HHV8 minyalo geng'. Tigeng'e mana king'iri gi ng'at midak godo manyalo bet ni nitie kode. Manyaka jok modak kanyakla nyaka wuo mondo ka nitie tuo ma entie godo, tuo mar ayaki kata osega thiedhe tuo mar Kaposis no to nyisi nikech wacho ni kata kosethiedhi ok onen to pod en ei dendi kucho. Koro king'eyo status mar ng'ato tuwuoyo kaka jomodak to inyalo konyo mondo kik iyude nikech kiseyude to odak kodi nyaka chieng' moro itho korum ga kowaga e del. Mar ariyo en ni ka gimoro amoro kuot to ng'eny no kuot ga e pien, koro pien yot neno. Achuna ka gimoro kuot e iye kucho to tek. Chieng' mobet maduong' inyalo ng'eyo lakini mokuot e pien tineno. Koro ber kidhi osiptal ineno daktari kapod otin kapod ochakore nikech sechego inyalo gole kata inyalo tuoye gi stima mochang morum. Mar adek en ga rito ngima nikech tuoche gi gin tuoche ma waluongo ga ni gin acquired kata gin lifestyle, ok en gima inyuolo godo ng'ato. Ma kirito ngimani maber, ing'iyo chiemo michamo, itimo exercise, ing'iyo kiloni, igero kinga mar dendi to inyalo geng'o tuoche go ma ok ibi yude. Penjo na mogik, seche ma samoro ng'ato osethiedhi ma ranyisi mane nitiere ka odhi molal duto te to pod entiere del. Ma bende pod onyalo miye ng'ato koso? Pod onyalo miye ng'ato ka gitimo hera, achni maonge kondom ma body fluids go donjo, kata ka ikis ng'ato, kata komi remb ng'atno, pod inyalo yude, kata kushare sindan. Pod inyalo yude. Manyiso ni ok onene del to entiere del magikone to en mana weche mag ritruok. Daktari, wach mogik minyalo weyowa godo? Koro anyalo mana wacho ni tuoche me cancers anyiso ga jotuo te ma joma winjo ng'e ni nyalo thiedhgi ma onge ni ka ineno gimoro marach e dendi to idong' adong'a dala kata idhi neno jok ma matiyo gi herbal. Inyalo biro e osiptal, inyalo pimi, inyalo thiedhi. Acho ga ni cancer is not equals to death. Chango nitie. Manya konyruok. Many konyruok to imanye chon. Poni ng'ato dwa tudore kodi, obo bira Fairmount Hospital ka koso intiere kuonde mopogore opogore kod namba ni mar simu? Ka ng'ato dwa tudore to wantie Fairmount Hospital Kisumu. Namba na mar simu en 0720 708840. Koro inyalo gocho kata inyalo oro message. Aduoko nero kamano makende daktari. Ageno ni odiochieng' machielo kendo kwa duogo tibor rwakowa mondo mwichaki puonjo ogandawa kotenore kod tuoche mopogore opogore. Kawuono wang'e ni wantiere kod tuo miluongo ni Kaposis sarcoma ma bende landore kaka ilando kute mag ayaki ma bende inyalo thiedhi ma ranyisi duto lal mak mana ni entiere ma kata kapo nono ni pod ng'ato timo hera kata obede achiel kod ng'at mantiere kod kute gi tok nen to pod onyalo yude. An be agoro kamano, amor kabisa ni jo oganda owinjo to ginyalo manyo konyruok chon. Nikech chako chon ber, nolo dhi ajuoga. Iwinjo puonj makende kowuok kuom daktari marwa odiochieng' ma kawuono oleronwa Kaposis sarcoma. Ranyisi makineno, ibro nenogi to kendo ber kimanyo thieth mapiyo piyo kaka daktari owacho. Ne jogo picha mawa antiere kodgi studio kaka moting'o maina gini eroro kamano makende. Ne jago mochung' ne weche mag duol ne director na Bob Wafula ero kamano kachiel kod director na kachiel kod producer na Perpetua Okoth Nyameja. Ne in jahera mar chenro ni kamoro amora ma intiere
kik itho bede achiel koking'eyo chal mar ng'ato nikech onyalo bedo ni moro nothiedhe Kaposi sarcoma to odok chien kata okine ranyisi to pod entiere to en kidieny mar kansa. Omiyo ndalo duto te nyaka wabed motang'. An iluonga ni Ruth Otieno nyaka kendo odiechieng' machielo. Orituru masani kawacho ni ngima en mwandu.